Nyakwaramogi got en kama duong' moting'ore gi malo, to jowi en achiel kuom le manie thim. Jomoko dende ni jowi jamuomo. Wechegi koriw kelo nying moro. E chenro ma kawuono jafwambo marwa Millicent Adhiambo ochoko paro ewi kaka nying mar gweng' miluongo ni God Jope e kaunti ma Migori ne ochakore. Wawinjane e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Migori. Ofuyo kowuok God Kweru ma odhi Opiyo kama ong'ere ni God Jope ma bende yudore ei Suna Migori. Mana kaka pile Nyakwaramogi mokwongo, wachako kod paro mopogore kowuok kuom jogweng' e wi gino ma giparo ma dine mi chak gweng'ni ni God Jope. To kwawinjo, ne wawinjo ni Jope, Jowi, nodake mang'eny. Kendo Jope ka nodake mang'eny, to wayudo ni kwerewa ka nobiro, nodaro Jopegi moriembo nyaka e Kalang'o. Koro mano ema nomiyo ochak ka ni God Jope ma mach e got monyuolo senta ni. Koro nowach ni godni ema chak nying senta ni ni God Jope. God Jope ka nang'eye ka tich ang'wen, bang'e bang' higni matin koro ochake ni God Jope. Tich ang'wen ni nokanono tie tich ang'wen mondo ang'e ni tich ang'wen ne en ang'o. An dhoni ok ajaluo ahinya. Joluo chako nga kumoro gi nying gi gima luwore gi kanyo nikech ka to Jope nodake ka ne en chuny bungu to nikech wachiegni gi Kalang'o Jowi ka nodhi odar. Nyakwaramogi, bang' winjo paro mopogore e wi kaka jogweng' lieko kotenore kod nonro mar God Jope, we koro wawinj anena ni adieri kotenore kod kuku mar wach ni kanye e wi nying mar God Jope kendo kaka gweng'ni ne ochakore. E kinde machon kane ji odonjo e pinyni, higa mar 1906, ne nitie jodongo ariyo mane obiro e pinyni. Achiel kuomgi ne Umbwa gowadgi miluongo ni Omuga. Koro kane gibiro e pinyni, to ne giyudo ka pinyni ne otimo bungu noyugno. To ruoth mane rito pinyni niluongo ni Chacha. Chacha ne en jasuna, to en mane orito pinyni chakre Giribe mwalo nyaka malo Sagigi Kianja. Koro ka jogi nobiro, to jogi ne joma wigi tek mane ok winj wach. Koro kane chief oluongogi, to ne ok gidwar tiyo gi teko mar chief. Koro chief Chacha ne neno ni jogi nyaka dar dog kuma ne giaye e piny Karachuonyo gi Nyakach. E koro Umbwa kane obiro ka, nodak piny mwalo kocha. Koro ka chief notamore ni darogi, ne gidhi ir jaduong' moro ni Kasuku, mane loko wach ne DC ma Kisii, DC no niluongo ni Onduso. Koro bwana ni nochiko bura, nopenjo Umbwa gi Omuga kuma ji nyalo rome. Ne ginyisogi ka ni wan gi got moro motimo bungu ma lee ng'eny, Jope nitie, Omuga nitie, kod lee mamoko nitie. Koro bwana ni DC ni noyie negi nobiro biro ka. Omiyo DC noringo gi faras mi nobiro nyaka God Jope ka. Nochung' ka, noyudo ka pinyni notimo bungu. To joma ne en ka nopuro gik machalo ndalogo bando ne pod onge. Ne wan kod bel, oganda, njugu, ng'or, alang'o kod gik ma kamago. Koro ka jogi nopuro gigi, jogi nokelo gigi e nyim DC kanyakla achiel. Koro ne ginyiso DC ni DC ne gik man ka mwatimo. Wapuro rabuon, wapuro bel, wapuro ng'or, gik ma kamago mwakonyorego. To le me pinyni chama achama. Koro ma ema kwanyiso ruoth ni mondo okonywa ni kik igedhonwa cham, to ruoth neno ni wiwa tek, odwaro mondo odag, odwaro mondo wadog thurwa. Koro wan kwadak to gigegi waweyo ka, ng'ama biro tiyogo kata ng'ama biro chamogi, to wadhi dak kanye to wan ma e thurwa. Koro ka DC nowuoyo kodgi mi notieko kogik, DC Onduso nong'ado wach ni un joma ni ka, un jo dhoot mane? Ni wan jo Ramogi. Koro u joma ni ka mobiro ka u jo Ramogi gi mondeu man ka, gi jodongo man ka gi, to gi gik mupuro man ka ni, pinyni amiyou. Ibiro luonge ni Nyati. Koro ne en Jope. Koro miyo got man ka emomiyo noluonge ni God Jope. Ma e gima nomiyo ni God Jope, noluonge ni God Jope, kama ne lee mari nitie to moloyo Jope ne nitie mang'eny. We koro wawinj anena ni umb God Jope landore kod weche kata timbe mage. Tiang' wapuro mang'eny. Mar ariyo, ndawa be ji puro. Warwako kabila moro amora wadak go ka. Wanyalo timo achiel ariyo adek nikech maendeleo mar tiang', rabolo, avocado, sani okuche ni koni biro nyaka pono avokete wagi gimiyo matin wasavo go ngimawa kwadhi mana maber. Bando ne a kata itere cereal Kianja. To bando gi kane osea Homa Bay kata Mioro, bando gi nikawo gi loche nitero nyaka Nakuru, nyaka Nairobi e cereal board ma kuno madongo dongo mondo nokony jo Kenya. To bende nitie dongruoge mag God Jope osenyuolo ne jodak malworani nyaka ne ochakre. Kane ogik higa 1950, ne wan gi jaduong' ma kama niluongo ni Musa Kagwenyi. Musa Kagwenyi ochako chako chiro ni niluongo ni Kagwenyi, manochako center moro kama thin, nokuocho to kelo tam tam to ji ng'iewo. Jacob Auka ne yang'o ring'o, Misak to noketo duka manokuoye lewni moko mag marudufu to gi Japan, nokuo ne ji mane rwako. Nyaka kanyo dongruok ma God Jope osenyuolo duong' kabisa. Stima ne onge chon kendo ne wadhi kaka an ndalo mane pod anyuol ne wadhi ma klinik Migori. To sani wan gi klinik God Jope wa ka. Pi be wan go ka. Lam wan go, dho ni pok otieke but ibiro tieke. Skunde moko nikonwa ni joma chon ne dhi Nyamome, moko ne dhi Choyo, Nyarago, Yawendo, to gi sama wawuoye ni skul nitie. Gin rem mage ma pod giywago ma gigombo ni mondo timnegi alwora mar God Jope mondo gweng'ni omed ting'ore malo. Buru chamowa kiyawo yore kidhi Wasiyo. Gichopnwa lam e mondo chuodho gi buru orum. Gedo pod oti oti. Koro wakwayo ni ka sirkal oyie to gikele chike moko manyalo miyo investors nyalo biro mondo oting' karwa kamalo. Journalistika gichak gipognwago kendo constituency machielo mondo owuo constituency ariyo nikech mbunge ma wan go kine oring modhi Kianja kuma journalist ogike ochako dhi mpaka wa gi Transmara kuma lang'o nitie ochako oring mochako dhi mwalo Kadem mochako duog nyaka koni duong' pek kata ng'ato achiel kata itiye tiji ok nyal bedo maber. Koro ji chaya chaya ni mbunge ok ti to kare pinye maduong' otime nade? Piny ohewe gi duong'. Stima moro nokelwa ka ineno pols moko kochungo ka. Kata in mana gi wendo ni ori obiro nu chiemo welo biro kaka koro wan e kanisa ka en odhiambo. Kiketo chiemo e mesa. To ka polo mile owe ji gi mudho. Rem ma wan go en mana ni ndachwa ni nyaka gi finished go. Alafu this market bende ne giwuondowa Ochilo Wamboko kanobiro ka ne giwacho ni gibiro yawonwa go maber. To pod waneno mabati machon mapok ne wadwaro wanwang'. Pod ni mana kanyo mine wage wawuondore ni wan e chiro to kare koth chwe e chiro no saa sawa. Taya gini gi pok nodonjo kata e chiro ka. Koro mano ere kaka dwaluonge ni chiro. Pi wa ni waneno kwada ni wamodho to ok wane kobiro kaka wadware. Kare koro nogure nang'o? Sirikal onego ng'iwa maber kabisa. Kaka sirikal nowacho ni mama mboga chieng' moro biro ting'owa malo. Wan mama mboga ma God Jope, God Jope County, Migori County, God Jope Ward. Waonge dongruok moro amora nikech sirikal ogo tok gimiyowa tokgi. Mana kamano nyakwar Ramogi gi kanyo mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema medo keloni nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.